Kadak ma Kibra Riwruok mar Dr. Raymond Omollo Foundation nomolo kendo ochiwo gi tugo ne klepe ariyo kaka irochwalo rang'iny mag tuge kor gwenge. Riwruogno okalo kuom jawache logi Michael Udari nochiwo piche lep tugo kaachiel gi gloves mag jogol ne timbe ma Kibra TVC FC kaachiel gi Fort FC manochaki mar ywayo rawere tugo kendo were gi timbe mag njore. Jotugo nokwayo jagoro mong'ere Dr. Raymond Omollo mondo mi oyudnegi thuolo mar donje klab mar Kenya Police FC ma en patron mare kaka yorno mar medo rang'iny mar mich margi kendo bedo gi yore mag tugo. Riwruogno pod biro dhi nyime gi chiwo sir ne timbe mayudre kor gwenge. Timu yetu inaitwa Fort FC. Tulijenga kwa sababu ya kusaidia vijana wasiingie katika crimes na inatusaidia sana vijana wameanza kufikiria wameanza kwenda kwa crimes. Tumeanza timu juzi ndo planning tunataka kuplan tuanze kuingia kama ni ligi ndo tuanze kani sub county ndo tupande. Tunamshukuru na tunamuomba endelee kutupatia mingi cause timu yetu inataka vitu mingi, inataka bibs, inataka jezi na pia tunaomba siku moja tuweze kuchezea Police ama Gor Mahia ama Tusker FC katika hii shule yetu. Hii shule ni watu wenye wako na talent na ni vile tu hawajapata support. Raymond Omollo chiwo support ne vijende mathindo kendo dwaro mondo vijende bed maber ka Kibra ka ong'e ni weche mag njore rich ng'enye to kelo ma mondo njore ma Kibra dog chien. Njore ma Kibra nyalo dog chien mana ku miyo gi lewni, miyo gi mpira mondo nyithindo bed machiegni. Ka nyithindo bedo machiegni gibo weyo timbe maricho. Kendo Kibra ka odwaro mondo bed maber kendo Kibra ka okwayo ni kopo ni jotelo moko bende nyalo timo kama gima chal kama ka ok nyal timore kendo ka Kibra.